Ma chigni janena Lolwe Tv ma en DAK ACHANA en chenro ma wakeloni seche ma ineno chalo kamagi kima mondo mi koro kuom sani endi wawinj weche ma otuch moae weche gweko mag dak. Moko kuom gi kaka pile ng'eni gin weche matek ahinya. Omiyo komondi ala mondo mi afuorengo ne osiepna basi logembo kantie karachuonyo. Jaduong' maber ahinya kendo gena kendo gona simu. Yudo jodongo mago simu ne joma tindo ok yot. Okote ya wanga nano. Demo gini kikala simu ok gona. Koro mondo mi koro anyisi joma gona simu madewa. Koro jaduong' basi logembo karachuonyo. Erokamano ahinya kuom simu. Jaduong' ni bi ere omera. Dongo onyiso hera. Ginyo puonjo ji kaka onego bed ni dhano. Ing'eni osiepe medo gi hera. Osiepo kata keto osiep kende mana mongoro ma hera manie yie onge nere. Kata in bende osiepna to koro in mari ni ongoro nikech kata simu ok inyal goyo. Koro yudo ka samoro in oromo ga ne studio ka in chieng' DAK ACHANA. Ing'eni wan kodi maber nikech waromo. Koro gembo to waromo. Onge wach machiegni ahinya wan kaendi gi Bishop Nyathi Mbewa, jahocho mae Hope for Good in Christ, ma endi kanisa mare ma ogoye lweny madhi e polo. Wan bende wan bang'e Lolwe TV kaendi ka bende wagoye gi tum koni. Walamo mondo niko bio join wabede kundi achiel. Erokamano ahinya. Koro wadona kono wachaki, to wadona chaki nitie nyathi mwanyo wacho wachne kaendi. Nathena nolose wachne e okang' mario mar show ni endi to en gima ber ni nitie joma osewinjo ywak manoketi mondo mi okony nyathini. Mad Nyasaye med gwedha ahinya joma lwetgi osechopo school fees ma nyathini. Ok ang'eye nyinge ni kaendi odhi somo gimoro amora, omiyo stay tuned. Nikech mae gima DAK ACHANA moraga. Higa ka higa DAK ACHANA golo nyathi moro kata nyithindo moko ma gikonyo seriously. En wach malich. Kata mana gedo. DAK ACHANA gi joma long'o malich. DAK ACHANA ka girgino. Ka girgino endo. Erokamano ahinya, mad Nyasaye med gwedhou. Wachako kawuono kane rewa mondo mi kawuono chaka ne somo. Ndani pok osomo ga penjo gite. An mothung'o kodgi ka pile. Kawuono ne rewa ni mondo mi isome penjo achiel. Erokamano DAK ACHANA arwaki kuom nying Yesu Kristo ja Nazareth. Penjo man go wacho niya, nyinge to kowacho. Owacho ni Rea, an gi dichuo mak dwa nyathina, awuok Koguta. Mano kende penjo wach mokelo. Mano Nyakach Koguta. Wan gi Koguta ting' mang'eny, tinya mandhiwa. Tinya mago Nyakach. Gin Nyakach modaro. Koro nondi gi en Nyakach. Koro Koguta mantie kamoro amora nondu nitiere Nyakach. Mane kama hoseu nitie. Koro jaode odwa nyathine nadi. Nyama nyathi mano biro godo makimirwa kose nyathi monyuolo gi ng'ani kose nang'o nikech ndika masot kamano. Mando koro ng'eyo tek to ok ding'e ni ng'ano kodwa nyathino nang'o. Kose ng'ani chich ni nyathini miyo wuotho ongiro ne gi kodhi moko mare. Ne ka penji. Kata kana biro gi nyathi tisehera ikawa. Ok yer nyathina. Mano nitie. Nerea. Ibiro akawi gi nyathi mano nyaka yie nikech koro mano nyathi nan bedonge. Mano nyalo miyo ni mano wach mokwongo. Jomoko nitie moko ohero nyathi Mobigo godo. Nitie kata miero ma nyathi Mobigo no kata mana mondo mi yud kata jowadi ok nyal tugo godo. Osike ni kwede akwede nyathi cha bed ng'ama ng'ichno mochak funyo chon ka polo tin ni ka ok en maber. Ok en jogi. Osechich. Mano en makosa. Mano kwede mar oganda moko yie ni mondo mi obedie. Kanidwa kano kedwa kawo nyathini ni wege mine gi chate suit to okipokea. To kanisepokea pokea na kila kitu. Mano kuro usiki basa certificate ma nyathini ibiro ndike nyingi kaka wuon gi, in iwuon ibiro pidhe kaka wuon mare, ibiro chulo ne school fees kaka wuon mare, ibiro nyiewne law kaka wuon mare. Gimoro moro ibiro timo ne kaka giri. Wuoth kod nyathino bende adwani mondo apuonj koro ji. Puonj gi baba. Joma chuo kikendo ng'ama dhako gi nyathi. Nyathi dhakono obedo osiepni. Weekend sama idwa dhi bayo bagi nyathino. Nyathini endi here timne gima nyithindo moko di timonegi nikech kane kawe ni ng'e ni min gi ni kode to alo mondo amigi siri mar dak machalo kamano. En ni nyathini ka ema chuny min gi ogude. Kikendo dhako mane gi nyathi chuny min mare ogudo kanyo. Kendo ido ka gimoro amora matimre kinde gi nyathini mamano ng'iyoga en ga very alert. Ito amiyo nyathini dong' muro ni ang'ura ruok. Be oher nyathini kata kodhi romo ni dadi bende orwake. Koro kamiyo cha oseyudo confidence nyathini ni hero. Udaka bes. Tigo ya one par. Macha koro oko nono.
nyathi bebe nyathi bebe koro sebedo mamor wacho ni dadi amekuja. Bas ibe weekend nyathini dhi ba godo kiya kamoro in kata ga swit moro iting'o ne nyathi kata peremende Idire ne nyathi wach. Nyathini endi ibedo ni here ta ibedo kode kaka wuone te bedo gi nyithindegi kamokose ibedo very firm. Ta ibedo ni loso kode ka nyathi ma wuoyi puonje chiemo kodi e mesa. Ahero ga ni joma chuo chiemo gi nyithindegi machuo e mesa. Ka endi neno gik mang'eny ahinya kuom nyithindo. Nyathini ma ibro ng'e ma endi wuore ga ma onyambe chi lach chiemo nadi. Moro nitie ma en chiemo boko chiemo kaka ji chiemo to siko en nuto ok ohero chiemo yani gi ji kata yani ok en ng'ama chiemo ahinya. Chiembe tin. Kuyudo kaka dongo ne samoro thirno koro itemo ikasogi koro ging'e ni kata me kaka janyuol do mondo mi tim. Koro nyathini kata koro tugo gi jowadgi. Chini babangu anataka tukule ugali kubwa. Neno. Babangu anataka ukule chakula mob. Neno. Mano koro nyiso ni nyathini in control godo. To nyathini nyaka ti gi nyingi e skul samodonjo. Ka in ni kokelo, nyathini nyaka lunga ni so and so okelo. Kiki mimi ni gi thuolo mar dhi nyime gi eno ka nyiri mang'eny manyuol sani onyuol to ka Sabasa certificate ondike nying wuon mare. Wuon nyathi. Wuon nyathi wacho koro kaka nyarembewa moro wacho kwa mfano. Koro nyathine monyuolo ma ich Simba ondiko nying nyathine to ondiko ni wuon nyathine en Mbewa. Koro gini kelo mochanganyiko ma koro gik moko rure ka nyathini dongo ka chieng' moro realize ni to ang'o miluonga ni Mbewa. To tek ibe ka in wuon nyathini mi kendo min gi nyathini ibo yudo ka gini ndiko miyo kibed machiegni gi nyathi. Omiyo sami ka nyathi gi owago make sure you make the necessary changes. Mar ariyo nere kikendo dhako mane gi nyathi insist ni nyathino ochak dak kodu from day one. Kamano manda dier makata namna ka min gi kuje ni nyathine ga dalagi to en otiyo Nairobi ka nyisi ni day one midonjo ni gi nyathi jelweti bi kode mondo mi nyathini ochak bedo part of this family from the word go. Nikech ka min gibiro modak ka endi monyuol nyathi moro kama chapo okel ne rea hera dhi kuom nyathi mari minyuolo gi mama gi ni moloyo macha. To automatically and naturally idhi do ka nitiere some gap. Koro apuonjo chuo nikech mae gima timre sani nyiri we apuonjo nyiri momako iye mag simba. Nyathi ne chuori but ng'eyo 3/4 mag chuo mana dier makende ma ok ni wawuondore ok ohero nyithindo mok rembi makata una kode ka nyaka ng'ine ka nitie kasoro moro mano to adier ne rea kata in ng'ama miyo ok ni chuo kende en natural ing'e ni nyathini en attached kod in gi remo mantie gik moko ma natural matima kinde gi nyathini ma kata gima kata onge struggle moro but mara koro ng'ama koro struggle mondo mi ikete life ni you know okun of the same blood okun of the same people iwinja koro miyo ka struggle mantie kani chunya ka koro bedo ng'ama wiye tiyo koro nyathini bedo machiegni kodi mondo mi nyathini chieng' mama gi donjo ni mi ichaka chaka gi mama gi ong'e ni maendi e baba na kik nyuol nyathi moro kaka pod majani kadagi ni somo ga kadagi no idhi ketho gini odonjo gi wago nyako bende samiseri yie mondo ler ne dichuo ni an kama ni serani an gi nyathi ma jaigni kama kiki pando wacho ni mon mang'eny pando gima kamano ayudo koro gibi magedagi monyuol kosenyuol ne rea kore ka umuchi ni nyathina moro ntie moro no kono ni no wuondo chuore ni en gi nyithindo nyathi man go kumare okwanyo koit ni nyathini betinde ko gego dwaro nyathini kore mpenda timna atera ne jaoda cha akia timra nade anyisi jaoda ni nyathi kendo gima kamano ki discuss ne dichuo bang' kusedak ukethoro kendo no kethre en okethra completely. Omiyo samiseri nyako bed ni in gi confidence enough mondo inyis dichuo ni kama iyuda ni an gi nyathi ma wuoyi kata manyako kata gin adek sasa ni nyithindo adek koheri okabro hero nyaka dego kata gin mabich to koko dwari to kata mna gachiel kati onge go to kodwa okodwari but ber ma mondo mi ler ma kamano bedie mondo ng'ato ng'e kaka ji chako dak. Mar adek nyathi mobiro ni kihere
to kata dala ka endi dhi here donge odhi bedo accepted odhi bedo accepted kata madala uka to ko mano ko timre ne Rea eno sikidhira dhire wiye kuma jin tin kidhira dhire wiye kama kuma nokirembwa in wakiei to mana kwede mi nyathi biro ma nyathi jahinyre emotionally ka pod otin ma kodongo to gine affect seriously nyaka gi sombe nyaka gik mopogore opogore omiyo wach moro ma ng'ano mama no openjo ni nang'o cha ni en gi dichuo to ohero nyathi koro dichuo mondo mi ibed ni ohero nyathi ni ne Rea weche nitiere kanyo mang'eny ahinya mama no en ang'o mosetimo mondo mi dichuo gini obed ni ohero nyathi kata oneno ang'o momiyo fwenyo ni ng'ani ok ohero nyathi kata ranyisi gi nang'o ni ng'ani ok ohero nyathini to nyathi moko herni onyuolo kode kose ma nyathi mano mine moko ber richo ni kata nyathi chwado ni kone ni nyathini no samoro ma pod tino pod kaagi ido ka no dhia opupu mana kamora mora moyudo koro ichwade mondo kiko chako timo ang'o opupu ipuonje iyudo ka min gi ger moloyi ing'amo wuon nyathini koro mine moko ber richo mago be nyalo beti koro do miyo wach moromo ma mondo walosi to omiyo omna wach morem kono mani ok dwar koro wan watemo koro ya wachni lakini mane gima timre mana oa koguta koro akeni chiko guta akeni nyako guta ok wang'eyo to gima duong' manitiere kanyo puonj ma aparo ni wuok maber ne chuo kata ne nyaka monte kata ng'ama dhako nyalo yudo ka dichuo moro kawi to en gi nyithindo samoro dak ne gi chiege cha nokethre kata dhako otho kuome dong' gi nyithindo kibiro ng'ama ok nyal dak gi nyathi ng'ato en ng'ama dhako werie gi dichuo nyalo bedo ni bayo ga biro ga mana dak matindo dhako mana nyathi ni endi every day Nerea kadena yua achiel ma Nyasaye odonjo e chunygi maneno dak gi nyathi ng'ato ogo kadena yua nyathi isando kata mana min notho nokonego meru paro matin kabisa to ema to nyathi nyalo roko nyathi moro amora ma kata bed mana nyathi ma koro tamo buoro koro kido ka jane konyuol yudo ka obolo nyathine e wang' ndara ok nyal konyo nyathino mono ko chuny richo to chuny ji nego mopogore but ang'eyo ni mon tek mondo odag gi nyithinde mag nyiekegi mayot lakini achiel to ber joma chuo to ng'eny gi accommodate nikech ng'ani chuo be sama ng'odo donre gi nyithindo mang'eny bende onge lakini onyalo dag gi nyathi ma ok odwar to gima nyisi ni ok odware onyalo goya seta dichuogno or kimiyo nyithindo chiemo to riembe makoro timbe mage nasebedo witness manyiso ni ok nyal miyo ng'ato gimoro kata mana ka in godo mondo ikony ng'ato ndik jomoko dwaro nyithindgi gin kata gwena mar jirani ok donj dalane mano ng'ama wuoro en ng'ama koro en ng'ama kite rach te makoro ok ni nyathini kende en ng'ama kite rach omiyo gini timre ne mon gi joma chuo te kihero nyathi ma ng'ato biro godo Nyasaye be heri ibe idonjo e chunyi to ng'ama miyo kapo ni yudo nyathi ma mini gino tho kata wuon gi owere go to baba ni oyieni mondo udak kode kaw nyathini kamano samoro baba ni oyieni mana nikech nyathine sama nyathine be momiyo oyieni to piny mwadhi goni piny agondo kini kino bed nang'o samoro nyathini ma chieng' moro nomak lweti koro miyo onge tine mondo mi obed gi chuny marach but gima nyako guta nowacho kata nyako ma guta nowacho ok en wach manopong' maber moromo walose but watemo mondo wado tiende mondo ji owinji wabuwe nikech wakia koro wach machielo nitiere ka ne Rea ng'ato oro ote kaendi ma mizito ote moro kaendi kod nyako miluongo ni Mary Adhiambo ka en Oyugis. Mary Adhiambo wacho ni ne Rea konyauru jater ka otho e ot kuma otere ere kaka igole e ot kama ne otere no mondo mi odhi dalagi koro odhi dalagi kose tero maiti ne dalagi owuotho gi tiendo dhi dalagi maiti jater ochung koro dhi dalagi aparo ni Mary penjo ni to ka jater otho nie ot kitimo nang'o aparo ni kamano Komondi weche ni kanyariyo en tho ma agent ma ghafla ng'ato miyo somo tho kanyo kose no tuo okolero wacho mani kotho e ot koro wawuondre ni no tuo otho e ot Komondi ng'ama iluongo ni jater ni en ng'a owuod dalani oyo nyathi anyuola ni
kose magi joko winy ma iluongo ni joko winy, ok en joko winy, iluongo ni joko winy, jok moko ma jako winy kiwinj kar bur. Jo en jako winy kose en ng'at mane bech te ako. Ma chuori no to dhi omo tikao. Gima penjo kama nitie nere. Jater nyalo tho to ok nyal tamo to kik tho nikech en jater. Nyalo tho anywhere. Jater nyalo tho anywhere. But the facts nitie ka ndi ariyo. Jater ma wuod dala mano ka oyuore. Samo hingore. Tibro kawe itere. Iduoke dala ne. Kapod ongima ka dhako ma en Mikai, dhako maduong'. Adwa puonj be gimoro kanere. To ko onge dhako. Koro walose scenario mokwongo. The first scenario molose ni en ng'ama nigi dala ne mochande manowuok ni an adhi rito komera. Dala ne bende nitiere. Nyaka iduoke mana ka chiegi kama nowae. Correct. Kech mache e dala ne. Makache mobro dhi thoe. Maike kalore kodaga chik ma jaluo kaka iyiko e dala ne. In koro chieng' miike no endo idhi mana kaka jaode moro. Kata kaka osiepne. To kapo ni senyuolo kode ochola. Donge nyathi monyuol bang' nyathi monyuol bang' wuon kotho gatere iluongo no chola kata chola ka en nyako. Mago weche ming'eyo donge. Koro ka onyuolo kode ochola kata chola moro. Ochola ni be iting' idhi godo obed kacha obed janeno. Kaki iolo lo kuom wuon mare. Kang' monde gi te oseolo lo kata chiego oseolo lo. Koro sama rumbi mar ji dhi no. Ibe nyalo olo lo nikech koro ne chalo ng'ama chuori. Makwa ni lo ke olo kone didi. Kani olo ne chuori mokwongo cha ok olo lo kendo ka. Iwinjo. To koko ni olo ne chuori cha nyalo olo. To kani olo lo ne chuori mokwongo kik chak olo lo kendo ne dichuo mar ariyo. Inyalo biro gi dichuo adi in your life. No tera na olo lo ne chuora. To liel ma ji obire ni ji ola lo nyaka joma ne chuogi osetho. To ganda nyalo ola nikech koro ji olo. In ok nyalo lo kamano nikech in nigi chuori manosenyuomi. Nikech ne en chuori, nikech ne en chuori en be. No teri. Jater ni onyuomi. Kose no biro to dak e od obiro rito kowadgi. Apinj. You don't understand me. What are them mosnere? Awacho ni ya. Okine kan chuora no osetho ma olo lo. As jater na ni botho. Koro ka jodala gi ose olo nilo. Koro rumbi mar joliel. Donge dhiga dhia mar olo lo mar kama. Podi olo mona lo. Ino ki olo kanyo kendo. Koro anabet makano. Ng'ama koro nyalo olo kanyo kanitie en nyathine monyuolo kode. Ma onyalo olo nikech mano wuon mare. In chuori ni se olo lo. Ok ichak olo kedo lo kendo kama chielo. Nere. Eka wacho ni dhako ok nyuom kuonde ariyo. Mopogre ni dhiang' wa kandiege ochopo. Dhiang' wa semi ochopo korgi nyaka chiel. Nyaka Kenya chiel rum makethi mawer koro gikelo kendo chiayo e keny machielo. Kilo ng'ani koro ng'ane koro kendi. Wachini haleluya. Amen. Koro ka jatero tho ni e ot mar ng'ama dala mane kaka itimo. To joma wuotho ga wuotha gi gin ng'eni en gimo kuma noae be kia. Luongo ni samba yithi. En ng'eni en kodha onga ma en bira. Ni samoro romo kod Nairobi kaka ikomba. Kano ting'o osigo tiparo ni ara ng'adhi gedo na to ka odonje box ni tikawe tihere idhi dak kode. Mano koro usiki maka pro ni koro kinyal deal godo kiin. Mano koro idalo konyi deal go. Makmana ni gine nitiere challenge ka. Dhako monyo medala. Kubiro gi dichuo moro no moker mar anyuola ni. Motucho go no tere. Katho. Lolo koro kake dak kod jodalo. Itimi nade? To nyalo igo. Kani chayo ji. Dong samo miyo mama no biro mochaji mo uting'o ne ji ume. Iketo kogono moko matindi iketo machalo. Yeno kogono matindi nyiri iketo machalo mbeche ko chalo koke mbeche gi. Koro mage misiki iketo to angochi moro be nego isiki. Kade medo yie wangi. Gigo koro chala kianade. Koro isiko in angolo moro menego onyong'ong emichuoyo. Koro inoka idhire ga malo matin ni tiwe gi kitamba. Inde na matin nikech makeup be nitie. Koro ing'iyo gi nyong'ong kama. In angoch tiang. Tiwe ga wangi matin nikech wengine ka be pod other gi kani keto. Kokeni boti mombeche. Ai keto gika. Iluongo nango ai pencil. Koro ichal kaka in iwuone michal, you know.
Medo ber sawa. Mano ok ber. Nerea, Nyasaye osechwe ng'ato gi ber ne nyako ma jaber. Makata ang'o matimre, nyako ma jaber to jaber. Koro ka jatero thoni e ot mari mani kelo in iwuon, koro lore kaka nidak gi jodalo. Inyalo yie, chiko yie ni mondo mi iike kanyo ka en ng'ama ne onge korgi kabisa. To kapo ni nitiere traces mag korgi, nyaka igochne jodalagi. Chuni ka body nitere mochari, uchak manyo jodalagi kama nitiere. Mondo mi ugochi kata kapo no West Ham, ang' ulu tonde gi no endo munyisi ni wuodu otho dala ka. Watimo nang'o? An ndalo moko nawinjo kaneno. Moro no yik manotero. Nochuno jodalagi biro gi polis bang' kosetho mugole. Koro mi puonj kaka onego ne time. Koro ang' ni gol maiti ka mutere mochari, mitudi koro gi korgi bwana ni makati ing'e kata ikiete koro chuni nyaka koro imany. Kech body mar ng'ato bok nyal yiko. Mami burial permit. Ka ok ong'ere ni nyaka bede ni nitie jodalagi moko. In jaode kose nyathine mochung' as witnesses. Ka jogi te onge, tek mondo yik body mok en permitted to you by law. Ema koro joka koro polis ang' nobi ogole body, ang' nobi oyik choke korgi. Tene wich kuot kuomi. Koro mino ka wacha tera kaka iwachoga. To joluoke to ni wan wawacho ne ji weche mok ni kare. Dhako ni tero yes, but itere gi jodalagi. Maka koro otho e dala ka, to ng'eni ama wuon onyango odoke mana dalane. Koro nyiso ni duoko dhako cha. Koro dhako cha aseduoke e yore ariyo go te. Koro ka en gi jakogo nyine moro kudhaunga manoyudo. Ong'eni ka ng'ani otho ne ot. To en gi kibarua nyaka obi o trace jogi kama gintiere, kisa nitero ng'ate mochari tindiko. Kata ka polis owacho ni ng'ano noyudo ka nodere e odni endi, polis koro obiro ni en police case. To in nyaka ibed nikech ka noyude e odi, you are now part of this case. Nyaka orum maik ng'acha by law. Omiyo pinyo mamono pinyo no ber mondo okony godo mondo mang'eny ma okala nyuola, wenge gi okala nyuola gi. No ni kuma tango dhi atera en nakobiro Nairobi kaendi, oyudo Masai moro dok godo, ogone dala. Ng'amuru musiku otimo wiye ne. Mono ero sana chuo magengo wigi. Atimo mos kumocho mano, but ng'ama miyo masani ohero dichuo moingo sana. Era ndingine kata kateri to ginya lengo wiya. Na tero ni okay, kia kwa kao chisembu morite. Na kao yura mora tero. To ni yura no dobiro ni koro ni obene no thinga. Nyako thingi ni kech sami dhi tere yere. Ahere mo mia tere. Tasa ma era miere ni ang'o mie nyoni. Nerea ka koro chiegi ok nyali nyoni. Dhako bitero koro nyoni hao. Donginyo kopogore. Dhako minyuomo mari officially your wife. Ok nyali kedo ni dwa ringo gi wi katera. Indo atera me yudo ndo kodo ni who are you? Bieda la namoni ng'e ka dak komondi, ng'ene ka chiega ochaya, eke dhi chaya. Mon bong'eyo joma gitugo go. Kong'eyo ka jaodi miluori dak kanyo maber. The same treatment emo dhi mi kama idhi. But koyudo ke bende long itwe gi modhno ma fly malong oriem na bam ni oko koni. Timer ting'ama kia nadi. Eka ko dhi treat kucha be. Kone nyako ne nyako kongo non jodala gi ng'ani. Ochune. Tinto nyaka gola odon kech maiti ok nyal siki otanda kama otho. To maiti nyaka iki. Koro process machako gino te en gimo nyiso nyako no. Mane gimo chaki. Wadhi e yueyo, wadonjo kama tek mano nere na ok nyal duoko. To watugo tiende winjo kako chal. Ka waduogo wadhi nyime en DAK ACHANA. Keko da nuchodo to wacho no tero. Machiegni ahinya ka kore ka waduogo kendo chenro ma DAK ACHANA. Japichana Nyagol nyisa kae wach moro to oketa gi nyiero. Nyagol pod wacho ni wach mowacho ni pek to kamoro nitie ma odane mondo watugi to mano wano ko penjwa. Pito ng'amotho ka chode ento iyuage nang'o.
no kach bigi no wero to ngamo tho ka chode to ywage ga nang'o. Chalo bede gi kaka nyathi kolware nyuka. To koro ywak nang'o? Ywago nyuka kose ywago nyathi kose ywago tho kose blame ng'a? Kanya nyathi ni idho nyathi to yoche ni arudi nyuka ni ndiye odhi lokoro ombodo. Nyathi olware ni nyuka. To kuro. Koro ang' i blame nyuka. Kose ang' ni blame tho. Kose ang' ni timri nadi. Mago penjo ma onego beni koro wabro loso ne budho chieng' machielo. Oloso ni abila ot maber mibere kigomba ng'ani kelo to ng'ani kelo. Nikech adieri ng'amo tho ka chode iywage nang'o? Nek. An gima ng'eyo ni ka ng'ato tho ka chode ok ywage ne jachode, iywage ne ng'ane otho. Nying mar chode charuchore. Dongo tho ka chode. To ruchore ok wach no tho ka chode. Ok bisi winjo kiwach. Chike ne iti. Kato nege makakuo ok ywag no kwano. Iywag ne ng'ane otho. To nere benge kaka tho no lit ne joma mon. Tho mang'a maricho motho ka chode no. Lit ne joma mon moloyo joma chuo. Moko ywag ni koro jatich mang'ula koro wewa. Warie kure. Yani mon manyocho chode korgwe. Mano ko en hero. To mano ok ng'ene en hero to en gi license. Nerea binge joma mon. Jachodo tho e koro gweng'. Kwani jachodo yeno chodo mon peme koro gweng'. Mon otwe mana gara ywak ma wigi koro gi yuo kata wigi chalo riba rasta. Wach mana. To jatich mang'ula owegi. Koro ibara ke piny ni aming'a chieng' moni winjo weche. Weche moko nitie mwawinjoga. Iwore ndi koro mato. Eka chieng' moro bende moro chako wacho. Ni kaporo ni tho oko. Titero body ni dala. Ting'ama dichuo. To iyudo ka e convoy maru ni endi. Joma mine manitiere. Matero maiti ni dala. Ok ywaga sasa. Yani ok lit negi. Jide den mundu jodhi oiki. Oje ni maendi ni ndicho manoero mna wade kende gi chiegi. To kidwa ni timna ng'oto chigi ne mari ne kia. To moko to jachien, moko to koro to mach. Koro winji dholuo nere, atemo funi dholuo gik ma ji paro. Maiti mitero to mono leng'a. Mono ko ywagi. Mano ng'ama nye ni yele chige ne manyorome, chige no ywagi aywaga. Ywag magade kata lewni yiech kuome ywag. Matende ni ji hero mana kama richo nitie. To mane news. Koro miyo. Ngadoje ni jachodo tho e koro gweng' mono ywak ga chiedh na ndiro gore kuom joma mon. Ni koro ma jatich mang'ula koro wegi. Gine dok kon mane. Kage ng'iyo gweng' kato gine ng'amudong. Wachim kure. Tene ywak mama omo to macha omo to mae ywagi to ma omo. Ibiro miyo pacha tiyo chieng' moro ka ng'ato tho. Nen ga mos nerea. Dhi aliel ma ng'ato tho ng'ama pod marembe go jawa ma pod pok obedo ng'ama otegno ahinya. Tibiro neno kit ywak ma ywagre koro gweng' kanyo. To pim joma mine go. Ng'amo iyudo ka iyuak molo ng'ama ng'ati otho. Miya kibarua. Mano nyiso ni koro maendi jatich mang'ula owegi kama gichom gidhiye koro onge. Itim nang'o? Ng'ato yok mana achom kure. To koro chom kure ni. To in ng'ani ang'o miolithni mondo kata mana chiege manodakgo. Koro kit ywak miywak e liel. Fulo weche mang'eny ahinya samoro. Kata kodogo waleng'a wa jofwambo wang'e weche mang'eny. Koro kidogo kaka ywak e liel churi moloyi. Gomna gi chung ke jogi matang'e time ionge evidence lakini tigi wi. Bitu chiemo. Yao erion. Gisero mariyo. Gidhi adek. To mune gi ywak sasa malich kamana go. Gikonya ywak malit. Uwana ni gin siesi peni kumbe kikulacho kingoni mwako mano wayiengo gi kanyo. Koro nyagol ng'ama tho ka chode samoro en ng'ama iro ma mon ywago malich mineno ema ni koro ywak to ji ng'ukre
Yiwato jeng'okore. Ke dipo ka chwo dhako ng'eni gimoro timore. Dipo ka ofulu winyi iro to ber. To kumane mialando ni jite owinjo war yawa. To jomwar go ng'amo nyisi un jomwar un ka mwar wani oparo ni ka to onge gik makamagi. Ok mane omiyo ng'ato we gima nyo timo to duogo ir Yesu koro Yesu lelo. Wachina bro gi kanyo joka dongo wadonje wachno. Wachno gi kanyo ke kwa donjo kore kanisa. To koro kanye kama koro wach leti malet molo kata gimoro amora. Be kanisa kanyo be mantie joma biro mamine bira michino mine bire kanisa mang'eny kabisa nikech pastor ng'ane dhi yalo. Yani Nick to ng'ena ni pastor ng'e dhi yalo. Olande negi. Kwani pastor madhi yalo kanisa wikia. En siri. Pastor madhi yalo bedo siri nade. Nyiro biro to mono biro. It's natural. Koro pastor timo negi ang'o? Oyalo negi. Twende. Wawe wachino gi kanyo endo wadhi nyime. Nyocha waloso e wachenere ya kaendi, wach mar nyathi ma ja school. Mane waloso gi jodak achana, ma Nyasaye donjo kuomgi. Mondo mi ochung'e kod rawera moro kaendi makoro ne geno ne gisomo ne dhi kachot. Nikech chan to gibedo ni omenda onge e lwetgi. Kadho maber kendo school bende oluonge. To nyathi dhi school gi lwete nono ma kata gima en go onge. Koro e kwayo marwa nyocha waketo ni mondo mi ng'ama Nyasaye donje chunyi. Mondo konye nyathi kaendi miluongo ni Austin Ochieng Otieno. Mano luonge school ma Chulaimbo Secondary School. Kendo admission number momiye en 8008 Chulaimbo. Kapo ni nyalo dhi Chulaimbo nitiere Kisumu Maseno Road. Kakoro iya Chulaimbo tidhi daraja 2 to idonjo Maseno. Admission number ma nyathini en 8008. Koro kuom sani endi nyathini ne ni piny gimoro amora mane en godo onge. To walamo Nyasaye kendo dok Nyasaye rokomo ni nitie jogo moko makata nyepok wakelo information moromo kaka inyalo chul school fees to oseoronere ambewa pesa. Thuolo mantie ne bomiyo nere mondo mi wach kaka ne oyudo pesa. Ai koro bro nyiso kako ni beni chulo school fees ne kani gimoro matin e account ma school. Gima berna ni jomoko nitie ma Nyasaye no mulo chunygi mose chiwore jodak achana. Chunya ogoero kamano kabisa. Kichudu chieng mano walande gini kara fwenye ni jipod neno dak achana. To siep na moro moka bilongo nyige goche na from Mombasa. To kona ni niko miya namba min nyathino. Anyise ni ane mantie gi namba no. Kwa ni miya matin mango aoro ne sani gino goya ka chiemo ni nyathi nyalo dhie school ka onge kato pep lao matin ma iye onge kata mana set yani onge gimoro amora eno dhi makata mattress kata onget eno dhi to na miye namba ma min nyathi no kwa ne pesa matin kabisa noro siling 500. Nyasaye mondo gwedhe kendo kaka no lwar lwet min nyathi kaka oro ne nyathi ni onge gimoro amora kata pocket money kata uniform mano pogi ni ne dongo okono nyarwako no chuno mama chamoro pesa cha school moloso go uniform enewa apuoyo Nyasaye ogwedhi osiep na iwinja ing'e maber. Achako osiep na moro gocho na from Georgia to atude gi min nyathino ebe noro 1000 kaka noro 1000 no Georgia US kako oro ne min nyathi school mondo ng'iewogo kata ka buge 2 gi kata gi set gi moremo to yudi siling mo 200 wi 1,000 okan pocket. Nyasaye ogwedhi inya osiepna wuod Kisumu. Nyasaye mondo gwedhi saidi. Eka chieng'o nogo no mama moro neno wa kowuok mano Thursday kaka koro kawuono kowuok UK. Gima na awuoro kare joko neno gini kabisa dak achana. To kona nino ogocho na 2021 dwe mara 10 tarehe 17 ne okamako
oro na message nyaka kawuono ne pok adwoko ana kika nigi ni simba koro wach madhiera na yudo ka ng'ato chal gimo manya e WhatsApp to kadhi e usano mabe tayudo message ana woni mano message machieng'no kare mana ma 2021 duma pa ukwani kata kama mwana otho kaka notuto kwa nonge kata gocho kamaki to no winjo ka nek go moska ni mama wotho omiyo no kona ni en be sama no winjo wachno bende no kai ma yo ludore ni kecho janyuol to opuonjo nyithi kiye be okona na oro ni pesa an mato koro an ema no oro na 1010 to no chuna agocho ni manyisa ni pesa no amiyo min nyathi ni tere skula kon mose bed ka kior ne min nyathi otero ge skul mina gocho ne min nyathi mina oro ne pesa no usiepna nyar siaya amori musiepna Nyasaye mondo gwedhi Nyasaye gwedhi kabisa ni wachno biro dumro chiko wan ka ginik wariti ni kona ni nik ka puonjo dholuo to pinyo chami nikech in pok godala na nyisi ni weri gi weche go wabiro dhi godala omiyo Nyasaye mondo gwedhi waseyudo siling 11,000 kod 500 Nyasaye mahono mating'o ji malo magolo ne ji kethruok Nyasaye magwedho ji ogwedhna joma nyose golo pesa kata kamano koka wane rogo wamoko wi umo kaka wamuom otamowa to remember ni Nyasaye mor gi jachiwo mang'won kendo ndikie muma ni igwedho ng'at machiwo moloyo ng'at makawo wati ondike muma jo Galatia ni ng'ato ka ng'ato no ka gima nochwoyo koro chuo tibiro keyo Nyasachwa ber Nyasaye gwedh ji duto te mawinjo dak achana to gwedhna joma oselwetgi osechopo nyaka ma lwetgi chopo sani nyaka ma lwetgi biro chopo kamano yanda neno ka wakonyo Edward e piny Ramula Nyakach mochulne fee mar higa 4 dichiel mong'iewne mattress mong'iewne onget gimoro amora nyaka uniforms pair ria mamin gino gocho nani oneno Nyasaye mapok noneno omiyo Nyasaye gwedh jodak achana te mosekonyowa yande ukonya kama motho ang'eyo chuny ma jodak achana nego Nyasaye gwedhu e remb Yesu Nazareth. Abenda mor kenda goero kamano mang'eny ahinya osetimo madongo jodak achana ok en gima ne wachako ne program ni mondo mi wakony ji to nikech dhano rem nitiere wachopo kama bende wajolore nikech ka ng'ato ok ojoli dhano onge marichung' kar kende e piny mwantie nieri igoya mba tabenda goimba maendi en ng'ama dwaro skul koro wacho ni skul en chula imbo adwani mondo mi udhi koda koro maber adwani mondo wachak chulo school fees sani kata mana siling 1 e simu adwani mondo waore pay bill number mar skundno sani mondo wathini kanyalore wachulne school fees ma the whole 4 years Exactly. Yeah, nikech sani school ichulo ma 35,000 Saibro gwedho ka every year 35,000 yodak achana maneno program ni endi gini ji tara gi gana makata golo mna siling 50 ng'ato ka ng'ato chulo 4 years gimomora ni ok nene Kenya kende dak achana neno all over the world anytime my idwa neno dak achana kata imne gari kilawo ni dhi e ot kata imne gari so long as nintie gi bundles the other kanyinde link maro ma lolwetv aiketo stroke live lolwetv stroke kata /live kisa ndiko kamano ichako maneno tv samoro ine jam samoro ine tich dak achana bai koro wang'iye koro giyorete omiada mondo mi wawinjre uru kata YouTube gibiro nene YouTube bende yalo nene kata sani endi en live e YouTube kata mne Facebook marwa adwani mondo mi watim kamae ne oorunwa particulars mag school fees ko nyalo oro kaendi adwa mondo mi wadhi achiel kachiel jadak achana mantiere kanyo kinyalo kawo simbi to kawo simbi mondo ibed godo mondo kora nyisi go ne bed ni timo karotas mondo indiki simu no kende oromo inyalo oro nene a message e namba ne kani chulo mondo lamnie eneno mar payment confirm chulo school chulo imbo school kichwa dhi mi details kama yote nena lipa na M-Pesa to the account ma school koro kapo ni oro ne ber mondo mi Nyasaye ogwedhi nyalo oro nene a message ne endo e namba ne as a message mondo mi samo lame kanyakla ma jochiwo mochiwo tibendo lamni mondo yud gwedhruok dhi M-Pesa ka usimbi dhi M-Pesa onge ngama onge simu manigi M-Pesa piny ka kaja yoke manigi emagi M-Pesa koro wana mwana Kenya ka gito dhi M-Pesa straight away sani
Jaduong' Basil Ogembo kamoro moro ma intiere. Kaw sime baba. Wuon Basil kaw simu sani endi, ang'e ni ng'ama jachiwo ahinya. 150 kata siling achiel no dhi konyo nyathini endi. Ero sipni ma janya kach. Junior. Junior Kola kamoro moro ma intiere, ncha ne Nakuru, sani ng'en samoro osedok en Nyabondo. Junior, tim kaka itimo ga chande. Kawa simu, dhi lipa na M-Pesa. Aisa dhi lipa na M-Pesa. Select pay bill. Select pay bill. Ay koro dis pay bill no endo. Koro ket number mama endi kore business number ma school ni godo. Number N5 2 2 1 2 3. Adenoy. Business number 52 21 23. Abich, ariyo, achiel, ariyo, adek. Aye koro press OK. Di OK. Kisa di OK. Koro bro kelo gimno ni school code. School code kanyo endo. Chak indik namba ni. 5 4 9 3 7 K capital. Adhen woyo. Ma school code number kamiore pesa. Ise ae lipa na M-Pesa, ise di pay bill, ise keto business number, koro enter school code number. Acha kanu number no endo en 5 4 9 3 7 K. Nyakurum gi K bathe kanyo. Mano kore mandi koro account number, ay kore lowe kod mano endo ma koro ilongo ni admission number gi nyinge nyathi. Koro admission number gi nyinge nyathi kiketo admission number en 8008 8008. To kiket space make maka konywandre kamano. Onge spacing miketo. Aya nyinge nyathi ilongo ni Austin Ochieng Otieno. Yani ise keto kanyo endo admission number miriwo gi mano endo ma bende en number mar admission number number ne maintigo masawacho ni 8008. Aya kise keto mano endo nitiere koro mano ma en nyinge michaki nywande godo. Aya ioro mago te. I press OK. Aya iketo koro omenda ma intiere godo. Ibono koro ingo piny e TV kanyo kaka inyalo chudo. Kitimo mano, nyathini wadhi konyo kendo bodhi e school. Wadhi tudre gi principal ma skul no endo namba ne wantiere go kaendi. Wabro gocho ni mondo mi olernwa ni pesa di modonjo account ma nyathino. To kaber kioro to wabro ng'eyo gi mama Nerea Mbewa kaendi to dhi nadi. For accountability reasons. Transaction no yore Nerea Mbewa e namba ne mondo walame Nyasaye. Ai koro ket pin mari chapi press OK to fiso sedhi. Koro message mobiro no ema koro yoro ne Nerea. Kare mana masling 100 wabro gwedho. Kare mama pesa di wadhi gwedho. Mano e Dak Achana. Omiyo nyathini en luonge ni Austin odwaro mondo mi som matek ahinya. Min Austin kapo ineno Dak Achana sani, nyis Austin ni watiyo tijni endi nikech hera ma Nyasaye. Omiyo osom kiko disappoint wa. Edward Gedi notere school kamano motimre maber. Kani tiere pesa mochudre mang'eny, japuonj biro nyisowa. Mondo mi wane kaka dwa konyo kata mama ni bende kaka nokonyo miyo moro cha mamini nyathi. Mondo mi odag maber, kik mondo mi obede ga chiedh nade. Omiyo e seche machal kamagi kinerea thuolo ni en mari mar mondo mi chiw namba. Apako kenda puoyo teko mamalo mosemiyo wabet ka. Adieri gimomiyo wacho teko mamalo kok Nyasaye dok wabet ka. To teko mamalo miyo wan ka. An Bishop Nerea Mbewa.
anyara sembo kanyikela kaka pile modak ndhi warangenya school anya jaduong' manosenindo Rufus Agola boy an akara chunyo koma school kandiege an jal ma Yesu Kristo nowaro kendo ai kanisa mar Hope for Good in Christ wan Nairobi wan Kisumu wan Kandiekwa wan morbe wadhi plant ndhiwa wan Mombasa kamora mora Nyasaye oserie bade wan kuro yie kawe namba na kel penjo mang'eny kel penjo nik nika biro duoki mohewa to nik duoko mohewa ta duoko ne kore kel penjo namba na 0720 40 3913 nona bire ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek Maureen gi Wood Kisumo to gi Elizabeth manyose chulo fee Nyasacha mondo gwedhu maradufu oyaw mbab pinyu utimnu e hono Nyasaye gwedhu kawarado kendo e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Watieko chenro kanyo kawuono ni endi ka pod omedo mana kwayo kendo waketo mano endo kwayo motegno ahinya mar mondo mi wakonyre mano e dak achana nyathi kosomo to wadak achana mago gin kuno beni timre e piny mwadake ni endi ing'eni onge ng'amoromo ji konyre koni gi kocha nyalo bet ni in kari berberie to nitie kama ibende rem nitie nyaka imany ng'ama chielo wamakre mana kamano nikech wabedo kaka joka biye makoro kanyakla marwa mano e teko bende marwa maendi en dak achana gigi te ringo piny screen ni kanyo omiyo inyalo chako oro pesa no endo kata ka wadhi nyime ing'eni oringa kanyo gi paybill number ma skul no te mago oringa kanyo mondo mi wakony nyathini odhi skul chieng' moro achiel nube nokony ng'ama chielo to mano mana biro bedo ni en gimoa kuomi e luchi e ofuki nyinga en Niko Kelo mada mondo mi kuom sama kama endi Nyasaye med gwedho wahinya kwaneno dak achana e kindegi e kite joma mantie diaspora pinje mag jolibamba pinje mag wagunda utimo maber ahinya munyiso ni kara pod parowa tuneno Lolwe TV sasa mdana Lolwe TV ka in simu ka in tich just log in and lolwe.tv/live gigote imakanyakla kiket space lolwe.tv/live mano ineno Lolwe saya kata mna sani endi one live mano e wach mantie mano e ote mantie nyako chako rom kendo kakoro wao shangilia kendo waduoko erokamano e wach mar kijana ni anado na tiki ningo juda wacho adwaro mondo apar ne jo Mombasa ni warade chokruok magongo chokruok wano rumo tarik 19 pago bor wan kanyo koda paga bedo Nyasaye gwedhi arwako pe warad kura remb Yesu Nazareth samoro nek no yudre kuro koponjo dak achana onge wache wadi Nyasaye med gwedho magongo Mombasa kuro jitema ntie magongo Mombasa ma joma ntiere gwenge goeko Kisauni joma ntiere Gilikoni winjo ni magongo nitiere wach kuro ngada joferi ngada mondo uchopi mondo mi watim mano endo mane kare abe samoro kogwela agwele jopolo winjo kogwela to nachopi onge wache mondo wegi kanyo ma osebedo dak achana